mbele. Bende wabo bedo kwaneno ka jatend piny William Ruto manyo kose gin mana adek ma sani koro osemosore kata osemakore godo? Joyce, erokamano. Adwa mana wacho wach, adwa siro wach ma ni dynasties nitiere mopogore opogore. Mano mokwongo. Mar ariyo, Ruto ok ema okwongo manyo jogi. King'iyo kata mana Moi, gima ne miyo kata mana Raila thuolo mar donjo ei KANU, ma koro gik moko to wang'e kaka notimre. En be nomanyo mana ng'at monyalo wuothogo mondo mokwongo o achieve agenda mare, nikech owacho ni obiro nodwa chung' ne piny. Koro omanyo ng'at monyalo ywa machiegni. Koro wabire e ling'any mar Ruto ka. Sani osekawo, nokwongo kawo owadgi, ne en owadgi jatelo ma Uhuru Kenyatta maduong', nikech Uhuru Kenyatta ne luonge ni my big brother. Okawe orwake. Gitayo piny. Wan kaka jo Nyanza wawacho ni wan e broad base, wan koro watiyo atiya, wan wachodho tich. Then oluongo sani manogik, oluongo Gideon. Onge gima mono jatend piny go mbaka kata gi Kalonzo Musyoka. Gima mone ing'e ni onge. To be gima mono Kalonzo Musyoka wacho na be adwa go kodi mbaka mondo, nikech Kenya koro duong' moingo wa to telo mit. Jok migo go mbaka gi magi jok mosebilo telo. Mong'eyo mit bedo oko kata bedo iye. Ere ng'ama kosesudre machiegni gi liet kama ioye mach maber kato kawi to keti e koyo oko. Niti iwacho ni anta mora mora ne ng'ane ne donji idhi oye mach chande iwinje kaka oliet. Ni anto mondo uweya oko ka onge. Emomiyo ineno kata josiasa gi, obed ni gin josiasa mosebedo e siasa kinde malach, wabro neno pogruok kendo gik moko dwa lokre ka. Ok en jatend piny kende. Donge Gachagua be manyo ji? En mana ni sama wago mbaka, nikech jatelo koro en ruoth, emomiyo wang'wa nyaka range, nikech ne wamiye teko, kata bed ni ok wagone kura, to ofis ma entiere no omi teko mar konyo jopiny. Omiyo sama oluongo jomoko gi, to wang'i niya, ka de bed ni wan gine, nonego wago kogno ni jok moluongo gi, agenda margi gikone en ang'o? Nikech Gachagua donge cho be solo mage. Omiyo kata waneno kata mana e libamba ma wan godo machiegni, Wetangula gini be ni kanyo, to sani ineno ni jok manotelo ka koro mbakgi ok go. Nyako misero emigo mbake. Omiyo sani ok dawawach ni Kalonzo Musyoka onyalo buogowa kata gi jok mane ok wapar ni onyalo go godo mbaka. An kaka ja Kenya marango siasa gi kaka gik moko dhi mbele, gimonego wapenjre ni jok mabiro gi, kapo nono ni koro gidwa dhi mondo gigo mbaka gi jatelo, ote mane monego bed ni jopiny chwalo? Wanyiso ker ma en ruoth, weri go gai mamoko gi, nikech ng'at matiyo sani en jatendwa Ruto. To ogai mamoko moywayo gi be gin gi oteku gi, kendo ng'e ni gin bende ka gibiro to gibiro ne ok samoro gibiro ne gin to nitiere jok maluwo gi toke. Onego bed ni wapenjore ni to kapo nono ni koro nosiemo Kalonzo, to Wakamba to wache ang'o? Gidhi yude ang'o? To dongo waneno kochomo kanyo, dongo dhi Kitui. Omiyo pod waketo wang'wa, wakia kata ni wakia kata eto nosekwer nok odwa donjo. To josiasa mana kaka owetena gi osewacho, jasiasa wacho gima luwre gi jok gima jok mo o address at that time dwa winjo, kata gima oparo ni jogo gombo winjo. To bang' mano kata ka gilokore ka ng'ielo, be ng'ama penje ni to manyi iwacho nyoro cha to kawuono ilokori to wach chal nade? Omiyo an pod anuoyo niya, giriwre ariwa, lakini japiny tur gimany kaka tur maturo wani gik ma mbaka ma gigoyo no, let it not be about them, kik obed ni en margi. Mabe ok awach ni odhi bedo mayot, nikech mana kaka owadwa nosewacho ni inyalo wacho ni adhi timo ma, adhi golo ma, to kisedonjo tiyudo ni vitu ziko different kwa ground. Emomiyo ok anyal siemo ni jasiasa ni emidhi kaw, lakini dong wapimo gi, dong waneno gi maka maka ng'ato Waneno gogo ni kaka ok adwa yamb siasa donjo, ok adwa ringo. Donjo mondo